Onyulo, onyulo. Maxi. Bana ine masebedo kamanyi onyulo bana to macha sore mane mani wuotho go nyoro malich ma jaber cha. Yo mage. Sore mani kalo go mana luongi ti dhi malich ma. Oh, sore mana wuotho go cha. Kwani Kenya kono mimi nyiro malich mi nyiri. Kare witi sigadi. Akiaye mano nyako mane? En nyako mane? Ikia jirandwa donjo ot matung manyang'isi ni jaesidi odonjo lande waka malich makwaya romo gokinyi. Lugen masani wa move kode. Bano nyuli chako sero jirende u bwana. Kaso cheo moro wabiro move in. Bano nyuli nyako to chalo mane sero bwana. Walo so movement to Raila endos. Kakoro nyiri uketene chama fe koda natim nango. Ukasera gi jirende wa. Go sero jirende u. Dongi nyiri chama fe akiyoro negi fe to gichamo. Koro ng'ato chamo nyaka siling 70 Maxi. Gima ne kele mana kate. Atulisa sero jirende wa be jadwen go to be mli. Jadwen go to cham fe. Lakini on en fine. Otherwise, antie maber. Ani sana vile kata kaka nyero an gi madems moko magut. Bana Maxi. Abini bana job cha no dhie bwana. Bana no dhie job cha no ko dhi maber. Kwani en marango? No dhie kuru endo bana no dhi mana ng'iyo tich pok no yudore bwana. Kata narito job moro. Watni job modho yudore. Abo luongi donga ting'eyo ga. Into kin gi job to ke gino na iro nyatama. Sawa ka ng'a duogo. Sawa nge wach. Sawa.